Nyakorom Gajuang tarik Empire kod abich ganario prario kod abich dwe mar ariyo. Dichino bende ko jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga Olanda Yanga negi dhi tiyo kanyakla. Wami kuku mar wachni kaka notimore e kar romo kaka jatend piny mantiere Mombasa gino bende koro ganda osegole pachki. Be wami pach oganda e wach makama Nyakorom Gajuang kaka pile roko pachila marote machuo kari adek au channel kabili wantie live Facebook Ramogi TV K Imbiwa Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magitho ndweche. Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do. And in due course, we're going to announce our way forward. Koroler oseneno mariango winjruok mar siasa e kind jatend piny Kenya William Ruto mar UDA kod Raila Amolo Odinga mar ODM ka koro gisingo tiyo kanyakla. Private hospitals ok tigisha tuange kichunge tinde mondo gingiso no register the other kamora mora shati to kichopo tiko ni gimopogore. Anything that has been done here we have paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Midhiero mar yudo thietho kwa komoko kuom osiptende mag jigwegi bang' osiptende go ng'anyo thiedho jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Nyathini koro is no more. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Obila ma Homa Bay nono nek mar jaboda boda moro maringre okwanye Dag Minyaga e chiro masoko Mjinga e boma ma Homa Bay. Jaloko maro en Lizo Tieno machiegni Nyakorom Gajuang e cheno ni maro imore nyinga Lydia Okeyo. Wabiro siemo kama piny Kenya dhi chomo e yor siasa. Mane en ote mogol kawuono ko jatend piny Kenya William Ruto kod Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma obede twak makanyakla e par jot ma jatend piny Mombasa. Dibed ni wuoth chakore mar ODM riwore kod duond bura mar UDA. George Bati diere kod ler. Juma chiel gi ndalo ariyo nyaka Ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama ne gitiye kod nyamburko achiel gi jatend piny William Ruto. Kuom thuolo machielo, osiepe kind Raila Odinga kod William Ruto nenore ka gima medo twere. Kopogore kod gima wuok e dhogi, kit mosruok margi nyiso gima wang' mar adek ema nyalo neno. Mana kaka jatend piny William Ruto ne owacho e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ni kopogore kod ng'anyo mar Gen Z, manyo kom mar AUC ne en thuolo machielo mar kelo piny Kenya kanyakla. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. E par jot mar jatend piny ma Mombasa, jatend piny kod Ogai mar ODM Raila Odinga gi wach mawuok e dhogi medo nyiso singo mar chiwruok margi e neno ni Kenya obedo moriwore. This morning, as has been said, both by the DP and Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government. Ewi penjo mosebedo kagidore ka ODM nitie e sirikal kata oyo. Raila Odinga okoni odhi sumo paro mar jokanyo kendo biro chiwo yo ne jokanyo mage machiegni ni. More importantly, we are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. Kata obedo ni onge wach ma achiel kachiel mowuok e dho jotelogo manyiso tiyo kanyakla e kind ODM kod UDA. Moko kuom gik ma wang' mar adek mar fwambo neno gin moko kuom ranyisi ni iro dipoka ok onyiso mana tie mar mach, to en ranyisi ni gimoro nyalo bet ni tedo e wi mesa.
tie mar buge ariyo moyiedhi ma ithoro mana ti godo e keto girimiti. Bedo mar okil Paul Mwangi ma en jang'ad rieko ne Raila Odinga e weche mag chike kod tin mane Oburu Oginga otenogo wadgi Raila Odinga romono gin gik mamiyo romo bedo mopogore kendo nyiso ni nitie gimoro machal ni itedo. Romono bende ne oyuore kod jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga kaachiel kod jakom mar duond bura mar UDA Cecily Mbarire, gino mamedo nyuolo paro ni chalo kagima mbaka mar tiyo e twech achiel ne ochuo chieng' kadho nam chumbi. Ka gik matimore chal kod asere malewe siemo kamale nitie, wuodh 2027 chal mamedo mako mach ka wang' koro keti mar neno ka ODM biro riwore ayanga kendo siro William Ruto e yiero ma 2027 koso gibiro chung' kigin. Baba Mars, karibu sana. George Bati, Ramogi TV. Romo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ya Mombasa osekelo paro mopogore opogore kinde mamoko kuom jotend siasa. Makaluo wacho ni Ruto osenyiso osiep maber ne Odinga kod oganda Luo duto. Nyafomara George Juma nigi ler koya Migori. Bang' lek mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom mar Africa Union Commission kata AUC podhe pi, paro siwuok mopogore opogore ka otende kod kama yor siasa mar Odinga koro chomo. Romo mar Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa bende ne omedo kelo paro ma opogore opogore. Piny for social stability dwaro jotelo ka bedo together. Ne nyaka beniga wacho weche manyalo konyo piny. Penjo maduong' ma joherago mag Odinga temo manyo duoko mare ento nyalo bedo ni romo mar Odinga kod Ruto temo nyiso kama yamb siasa koro chomo e pacho kae. And wang'eyo ni macha was a bold step mar ker mar chungi Raila Odinga sama koro ne wanyalo dware support. Ker obedo kodwa wan kode kanyakla nyaka 2027. Amolo uno ganda baba so chungie gi Ruto konye Ruto nyati koywago konye miye. Sipika ma bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay Walter Opiyo wacho ni omor kod romo mar Odinga kaachiel kod Ruto ka omedo ni doher mondo koro Odinga kodhi mana nyime kod siasa ma pacho kae. Siasa ma Kenya ka to Raila mong'e kore kako wacho ni ubiro miyo ji line no okomi joluo kende ubiro miyo jo Kenya mpango. Jatend migao no mateke pacho kae Opiyo Wandayi wacho ni ok ginyal yie mondo Raila Odinga koro rekod jotelo kaka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mowacho ni osebedo kaposo wechego mok ni kare. If that is the kind of ideology that Kalonzo wants Raila Amolo Odinga to associate with, then he is mistaken. Because we shall not allow that to happen. We shall not allow Baba Raila Amolo Odinga to be misused. Wandayi wacho ni kaka oganda Luo gisiango jogo moherogi kod mago moko herogi ka omedo ni kaka oganda gidhi bet e piny owacho motele kod William Ruto kendo yiero mabiro bende gibet e piny owacho ma idhi losi. We now know our friends, our true friends, and we know those who don't mean well for us. We stay in government up to the end, and in the next election, we also plan to be in the next government. Wach makamae nosiko jubono manyando Jared Okelo, mane wani jatend piny Kenya William Ruto, osenyiso osiep makare ne Odinga kaachiel kod oganda Luo. I can confirm that President Ruto did what no any other person can do to you, including your blood brother. Ruto has exhibited true friendship, not just to Baba, but to my community. Odinga kinde romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne wacho ni e kinde machiegni odhi golo chung' mare ka otenre kod siasa ma pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kone winjruok mane gitimo gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mar tiyo kanyakla kendo kelo oganda jo Kenya kanyakla pod biro dhi nyime ma onge dok chien. Ruto ne loso e od bura ma Likoni kata kar chung' od bura ma Likoni Mombasa bang' sidayanga ka tiegruok mar tije lwedo midendo ni Likoni Technical and Vocational College kokoni nyaka koro gitang' gi jogo manyayo siasa mag dhoudi
kendo geto pogo oganda jo Kenya. Nwach mano osir lwedo gi jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kaachiel kod jatend migao machenro mag nam Hassan Jo. Moko kuom jotelo manoywere nyasino bende obalo gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua magikoni temo pogo oganda jo Kenya ka bende giseo winjruok mayande nitiere kind migosi Raila Amolo Odinga kod Uhuru Kenyatta magikoni ne ok onyuolo lemo kata matin. Ya kuleta Wakenya wote pamoja ili Wakenya wote waungane, tuwe watu wa moja, watu ambao mambo yetu tunapanga tukiwa pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, mungetaka Mheshimiwa Rais waendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga? Waendelee wasiendelee? Munaunga mkono broad-based government ya William Ruto na Raila Odinga? Sisi tuko ndani ya serikali sahihi, si ndio? Mnataka tutoke? Tutoke? Tukae hapa? Tukwame ndani? Na mimi kama gavana wao, hawa waliniajiri, mimi ni wa kwanza nitasema, yule anayeleta ukabila katika Kenya hii is a madman who deserves to go to a mental facility. Na tutakuwa na wewe sako kwa bako, Mheshimiwa Rais. Jatend migao marita Kipchumba Murkomen oyango ni jopiny Kenya moheo 20 mawuok Tondonyang e kar chung'od bura ma Turkana North onegi kod jonjore mag Dasanek mawuok e piny mar Ethiopia e monj mane otimore odhiambo mangeso koloso e kinde limbe mare e gwenge makono mapod ni kod liet kalore kod monj makamano. Chiko jotend arita mawuok e Hoho mar Okak mondo tudre kod jotend arita mawuok e piny mar Ethiopia mondo bed kod romo kendo ginene ringre mar oganda jo Kenya manyocha onegi oduok pacho kaachiel kod mwandu mage. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Banketo ayanga ni oganda jo Kenya ma onegi e monj mayande otim kod jonjore mag Dasanech okelo lal mar ngima mar oganda moheo 20. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ma otimo limbe e gwenge makono ndalo achiel kende bang' monjno owacho ni lit kaachiel kod luoro nitiere mar temo ng'eyo kaponi oganda duto mapod olal kendo pok ofweny kama nitiere ngima kata uyu. Nilihuzunika sana kusikia habari hiyo ya kwamba watu wetu wamepotea. Watu zaidi ya watu 20 saa hizi, hata zaidi ya 20 haijulikani penye walipo. Si hata kama wangekuwa wamepatikana, hata kama ni kusema wapo ama wapo, ingekuwa ni afadhali, lakini watu wanakaa na anxiety na waziwazi, hawajui kama wote wamekufa, kama kuna wale ambao wanaishi, na hiyo ndio ni chungu sana hata zaidi kwa sababu inatia watu waziwazi. Kaluore kod jaod bura ma Turkana North Paul Nabuin ma oloso kod Ramogi TV e yor simo wacho ni gima ne okelo lweny en kuo mar gig lupo e kind oganda jo Turkana kaachiel kod oganda mag jo Dasanech ma osebedo ka en lweny madhi nyime kuom kinde. Oyango ni winjruok margi kod jochiw arita mawuok e piny Ethiopia odhiambo manyoro ne en ni gichiw ringre duto mar oganda mane onegi e monj makamano kaachiel kod mwandu mane okwal. To nyaka sani onge ringre moro amora ma osechiw ka yiedhi 15, pikipiki achiel kaachiel kod bunde 2 ema oseyudi to pok ochopo e lwet sirikal mar piny Kenya. E ote achiel onogo, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochiko jochiw arita madongo mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak mondo ket ikruok mapiyo kendo tim tudruok kod jochiw arita mawuok e piny Ethiopia mondo jo Kenya ma onegi kod maondhi duoki e piny Kenya kata ka okalo yor keto winjruok makende mar pinje ma ong'ere kaka diplomasi. Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao wajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner wako hapa, tumekuja na yeye anatengeneza team kutoka kesho wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane. Kipchumba bende wacho ni sirikal dhi chako chenro mar keto kar yango oganda madonje e piny Kenya kod mago mawuok e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia mondo konye chenro mag chiwo arita kod ng'eyo jonjore mahinyo kelo kethruok mar arita e gwenge makono. Nitahakikisha kwamba tumeanza mipango ya kufungua hapa a border post ambayo tutajua nani amekuja Kenya, nani ametoka Kenya. Tumekubaliana mpaka hapo?
Hiyo ndio itakuwa ni kitu moja nitaenda kuzingatia. Kaluwore kod ywak mar jodak ma Todonyang kachiel kod oganda mar kauntino ewi kwan mar nok mar jochiw arita kachiel kod koso bedo kod omenda ma oromo mar konyo chiwo arita, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingonegi ni ewi osara ma obila ma chiwo arita kono mong'ere kaka NPR yudo, idhi migi omenda nyading'wen mar omenda ma giyudo gie sani. Nimeambiwa kwamba shida kubwa zaidi hapa ni kwamba tumeandika watu wa NPR na hawana ile uwezo ya kusaidia wananchi. Namna hiyo. Nimetoa amri leo. Mumenisikia? Nimetoa amri leo. Ile kidogo mlikuwa mnapatiwa. Iongezwe mara 4. Nyaka sani liet podo kwako gwenge makono ewi nek mar oganda ka sirikal bende koro keto mesa moyiedhi mar kawo nying oganda ma olal ma ichich nyalo bedo ni onegi kata ondhi e kinde monjno manotimre dier nam e kinde chenro mar timo lupo e otieno. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Homa Bay, obila e kaunti no ma Homa Bay osechako timo nonro ewi nek mar jaboda boda moro ma ichich ni nyocha onegi kae to jwang' ringre e otogoro mar Minyaga e tok chiro moro miluongo ni Soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Ringre Fred Abade oyudi gi johala kaleo ewi pi Minyaga mantie tok chiro no bang' ka nolal gi kodira mokalo. Jafo mar Rally Beach nigi ler koya e kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono jopiny kaachiel kod johala e chiro ma Soko Mjinga e boma ma Homa Bay ne obedo kod buok maduong' bang' kwanyo ringre jabodaboda moro ka ojwang' e otogoro mar Minyaga manitie tok chiro ni. Jago ne owacho ni ne owuok dala gi giko dira mokalo kendo familia mare osebedo kamanye bang' ka ne orem dok dala. Ka okinyi ma kawuono jopiny ne obedo kod buok maduong' bang' yudo ka ringre leo e pi Minyaga ni. Kijana ni nyoro wamanyo nyoro chakro okinyi nyaka godhiambo. Wach motimore kawuono ni ne onge pachwa kabisa. Nyathini nyocha owuok dala chieng' Saturday godhiambo ka gibiro yweyo town ka gi osiepene moko mane gikorego. Kasto osiepenego ka nyoro wapenjogi to ginyiswa ni nyathini nowuok owegi kuma ne giyweye. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Kech nyathini komokwanye ni nenore ni no gigoye kumoro kasto gibiro gibole ka. Jopiny manokwanyo ringre rawera no wacho ni ringre no ne ofweny gi jaohala moro ka olewo wi pi ka giwacho ni gin kod chich ni rawera no ne onegi kamoro machielo gi jonjore moko mapok ong'e mane oting'o ringre modhi ojwang'e kar Minyaga no. Ne ambe a patrol e chiro kae to e bang' dakika moko madirom 35 kamano tayudo sime kowuok kuom members wa mag chiro. Negi kwanyo body moro e drainage moro ma e tok chiro Soko Mjinga kae. Koro ambe ka biro mondo achuo ma bedo witness ma neno ka body ni kanyo. Tagocho ne chief ka inform e gimotimore. Mwawinjre kode ma chief obiro area mobiro moneno witness. Ok wawinjo kwa mor gi wachni. Winyo no negi to kel mana kama watie ka. Jogo matimo ohala e chiro ma Soko Mjinga wacho ni kar Minyaga no koro osekwanye ringre madirom adek midhi tibolo kanyo ka giwacho ni jonjore tiyo kod thuolo mar wito ringre kanyo endo kaluwore kod rach mare kane gikwayo sirikand kaunti mondo yolose kar Minyaga no. En kama osebedo ka ma nek ok mnek mokwongo nyathiwa ma nyako notho loka cha notho modhi moro be ando tho gi bathe kocha ogula no muomogo. Koro wakwayo kaunti government okanyalo maka wacho gino ni gibi gilosnwa gini gibi gilose mondo gidine by next week dango kwa inyire to jimedo to wange mabiro chalo kaka Nairobi manche ni nyumba ji kama chiegni to ji okong'e ni nego ji gini nyalo duok medore ka ma ji nyalo medo kendo ng'owa nyumba jomoko ka kako sen wange ni kar bugo ni ji biro medo nyumba dak gibi gilornwa gini ka adwa bedo kar nyumo jomotho ogeng'nwago odinwa ka olosnwa daraja kata pod obedo ni chiro pod iloso ok tam wang'a yo ni losore. Nek ma koch ma jariemb apiko ni endi okelo kiondogo ne johala matimo ohala e Soko Mjinga kae ndi kod alwora mare ka gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka loso bugo mar Minyaga ni endi ma giwacho ni osebedo ka kelo pek e alwora ma chiro ni. Rally Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mag thieth e ute thieth mag ji giwegi e kor gwenge medo keto bedo kod ng'ikruok machielo mag ute thieth Kenya Association of Private Hospitals record jowadgi mag rufa e chungo thieth ne jotuo matiyo kod okuma mar SHA. Yuto mwileronwa ni tend ute thieth
mane walimo kawuono ywak ne gipodho nikech pek ma okwako SHA ka jotuo bende ywak ni thieth kokalo ufuke mag gi pek ma ok ginyal nyalo. En chandruok ne jotuo ma olimo ute thieth mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono ka thoth ute thieth lai mar thieth odok piny, jotuo ma pod ni ka ufuko ema wuoyo. Limbe ma okwongo mane watimo e kar thieth ma Nyanchwa Kisii, jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA yudo pek mar thieth. Tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Yeah, but this is because maybe the arrangements have not been made well. Sisi wengine tunaweza kujilipia. Lakini iko wengine nimeona hapa wanalia sana. Wanalia, they are not able even to pay. Wamesema mpaka tutumie kasi. Nilipokuja hapa, waniambia kama ni saa itabidi ungoje. Kama ni saa itabidi ungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia, sasa itabidi nitafute pesa umshughulikie. Kisumu kar thieth ma St. Jairus pod jotuo onge ler malong'o. Give come out very clear ngiso ni what's the way forward. Kapo ni private hospitals oktigisha tuange. Kichonge tinde mondo ngiso no register the other kamora mora shati yetu. Kichopo tiko ni gibo pogore. Kechewa biro ka ukinyi. Tukona gibo pogore gima wasebedo ka winjo gima serikal wacho. E county ma Migori kar thieth ma Kidiva, telo mare yangoni SHA ni kod gope gi magene NHIF maromo milion 52 kamar SHA to romo milion 6 gino ma osemiyo gibedo e lai mar ute thieth ma inyalo pe kinde moramora. Let us last week the auctioneers were on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supplier. NIF owed me 52 million. And the share right now, I'm not very sure, but it should be around 6-7. Kaluore kod telo magute thieth ma walimo kawuono, onge dok chien thieth mar SHA ok bibedo nyaka chop winji dwachgi. Si kupenda kwetu, inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna lingine sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Ndio maana tunajiunga na Wakenya wengine kukashifu hizi insurance ambazo ama hizi bima ambazo zinafaa kusaidia Wakenya, because we know wao wamelipo na wanafaa kulipa for the services but they are not paying. Hawalipi. Wacha watusaidie tupate malipo, tuendeleze huduma. Chandruogni nyalo bedo malach bang' riwruok machielo mar ute thieth mag ji giwegi, Kenya Association of Private Hospitals riwore kod jowetegi mag Rufa ing'anyo. Riwruogni ni kod ute thieth 300 ka Rufa to ni kod ute thieth ma ohewo 600. Gope duto mag NHIF ma piny owacho ni go romo bilion 30. Judith Omondi, Ramogi TV. Achiel kuom obila mayande konyo chiwo arita e piny mar Haiti owito ngimane bang' yudo hinyruok e kinde rakruok e gwenge ma Segur-Savien mantiere nyandwat mar boma maduong' mar piny Haiti. Kalore kod ote makende mogol kod riwruok machiwo arita kwe pinyno kokalo kuom komanda margi Godfrey Otunge, apisano noyudo hinyruok e kinde rakruok kendo bang'e noring kode gi kalapaplo osiptal ma Aspen level 2 kama nowito ngimane. Ma en tho mokwongo mar obila mawuok e piny Kenya bang' bede chenro mar rito kwe pinyno kuom mohingo higni 8. Na kijana ambaye amekuwa Haiti kwa muda ya miezi 6, na tulipokea kama familia, kama eneo tumepokea hiyo ujumbe ya huzuni sana. Nimesikia asubuhi yeye amefariki. Nimekutana na mkaidi na nimeoa yeye. Na kijana ni yangu. Naomba serikali aletwe hapa Kenya na mimi apate nafasi ya kuona sura yake, kuona ni yeye. Amekuwa busy, hakuwahi tena kupiga simu nyumbani, lakini tumekuwa tukiongea na yeye kwa message. And he's the only person who has a payslip with us today. This whole family is a big family, and so we look to him as a very close person and a very big helper.
Musahinya ni familia wayo matini kwa mgajonga chendi maro yimoreno ka Evangelist Dan Wodomoya ka Mombasa wacho ni walamuru matek na piny Kenya kichwacho ni gina bende koro piny Kenya dwaro en manalamo motegno note mar Okela Loch Jakiranda wacho ni siasa ma Kenya ka okrum sejete siasa to gimalich ni jo Kenya to ngima oidho negi minegi nego chwimbe koro kethore wacho ni ochayo mokadho kata eno bende ote kanyo mar Jarusoja owacho no mora hinya nikech oneno ka gima lek mare di chopo kare karacho ni kadiere moro no nyiso jomoko ni baba biore ore gi Ruto to ne igweye mabor mora hinya nikech bende Dr. Raymond Omolo no sesiemo ne yo ma oluwo wacho ni Ruto atia gi baba nyaka 2032 kato wacho ni en Green Army Chief Gor Mahia odendre ni osiep Dr. Raymond Omolo kamana Nyajaru konkreta mogi TV mama Sonko Mikai Kiloki wacho ni entiere kodwa chendo gi won pare Kevin Adada kata kamano wacho no wuoro kaka nek opongo piny Kenya Nyabera Tej majonya tototeo ka umus mage wacho kacha kaito wacho no mora hinya gi chenro to kamana hinya biano kanyo ote kanyo mo or kae gi Felista Ocheng wacho ni en bende osechekin entiere kodwa e chenro mora hinya gi Ramogi TV kaka ne oni weche go chopo ne jopiny e yorno ma owinjore ano kanyo ote kanyo mar Stephen notiwa mwalimu bora tutiwa wacho kacha ni entie Sindo Suba weche gichopo ne yo makare en bende kaito Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni weche gen bende oseyude yo makare kendo polen kodwa cheno Nyakwarda wacho ni anyakach kaito Lavender Lins ntiere Doni kaito heno bende Banado Mondi ntia Athi River kachel gi Vincent Kajomo kantie Rema Rai Sublocation Game Silvans Ochieng wacho era Mogitivi chopo ne Migori kaito Gilberto Okech bende wacho ni entiere Makaka yo matin maino imore hikidhi mabor Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Waya in winja ni ng'eyo ng'adi wayu. Mama, dena sai. Sahari bendeling. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny malingling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Machiegni kendo Nyakwaro Mwajwang chendo ino imore wadhi mbele gi miweche manyien. Counties duto mapacho kaos choko gope turi mamiyo omenda magiyudo oketie chenro makare. Malore ko report mowuok kuom apis janon buge piny owacho Margaret Nyakango abende lero ni gope moko osedak kuom higni mathoth kapok ochulo. E kaunti ma Siaya gope mag mwandu kod tije ma osetim to pok ochul romo siling bilion 1.1. Osara ma pok ochul jotije en siling milion 209 ka gope mamoko ma pok ochul gin siling milion 70. Gope goduto ka oriw to romo siling bilion 1.4.
Mae en ataro mar chike matayo chudo mag omenda manochuogi e higa mar 2020 madwaro ni ka omenda nitie kendo oseor kwayo mar chudo makamago onego bed ni chulo gopego kapok ndalo 60 rumo. Thoth gope gin mag sekta mar gedo mar apeyni kod gedo mamoko e kaunti no, kaachiel kod tenders mag chiwo mwandu ne kaunti ma osechokore 2015 nyaka 2023. E kaunti ma Kisumu, chal mar kaka pesa otiyo nyiso gope mapok ochul maromo bilion 2.73. Kata kamano, nonro mar omenda yango ni gope mapok ochul romo siling bilion 2.74. Gino makelo chich mar pogruok mar siling milion 7.1. Bende Auditor General yango ni chenro mag chudo manochiw mondo mi otim negi nonro ne oweyo oko gope mag udi mag apise moko maromo siling milion 27.4. Ewi mano, nitie gope maromo siling bilion 1.4 mano winjo bed ni chulo kapok okadho tarik 30 dwe mar 6 2024. Ataro mar chike matayo omenda mag counties mano chuogi 2015 manyiso ni gope winjo bed ni omi pek kendo chul e samo winjore. E kaunti ma Homa Bay, nonro mar kaka omenda notiyo yango ni nitiere gope mapok ochul maromo milion 955 ka omenda gi omedre gi mane ok ochul 2027 nyaka 2023. E hiko omenda 2023-2024 gope mane ok ochul ne romo bilion 1.1. Gino makoro kelo kwan duto mag gope ma kaunti nigo nyaka bilion 2. Kata kamano, tend kaunti no chulo milion 861 kama koro keto gope mapok ochul e siling bilion 1.19. Auditor General wacho ni gope ma odong' mapok ochul go odhi ataro mar chike matayo chudo mag gope madwaro mondo mi chul gope go e samo winjore. E kaunti ma Migori, gope mapok ochul romo siling bilion 1.7. Mabang' gope maromo siling milion 722 nochul. Kata obedo ni sama no winjo chulgi ne osekadho, gino ma Auditor General wacho ni odhi ataro mar chik madwaro mondo mi chul gope e sa mowinjore. Jata chenro mar Karjot ma jatend piny Kato Ole Metito odok ne gedo kod loso Karjot ma jatend piny mantiere Nairobi kod bombe mamoko madhi nyime. Ole Metito wacho ni gedo madhi nyime no itayo kata isiro e yor omenda gi bad migao mang'weyo maling' mar NIS jolweny mathur kae kolose kinde mano ochopo e komiti mar od bura mochung' ne arita Kato kwa od bura mondo mi omed siling bilion 3 kowuok e budget ma siling bilion 7.5 kaluwore gi paro mar chik mar omenda mag 2025-2026 mondo mi gitiek godo loso kuonde jot mag jatend piny. You see, the pavilion was done through the Department of Defense, and then the main house now is being done under NIS. The building is not a flat roof. Actually, the roof itself, the way it was, it's still there. Manager koma IBC e kinde mokalo mosenindo Wafula Chebukati ochan iko tarik 8 dwe manyien e dalane mantie Kitale. Familia mare wacho ni nyocha obedo gi buok mar adundo kendo bero idhi timne ringre mar yango gimanyicha omiyo mano timore. Nyocha wito ngima tich abich juma mokalo bang' tuore kuom thuolo malach. The family, we are saddened with this loss, and the family, for purposes of the fact that he was a public figure, and for purpose of keeping good records for posterity, his grandchildren and anybody else, the family is still considering a post-mortem. The burial has been confirmed for the 8th of March at his farm in Sabata, within Kitale, within Trans Nzoia County. Riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel gi riwruok mar okinde mathur ka LSK kod riwruok mar lakteche KMPDU ochwalo kwayogi e nyim od bura mamalo ka gidwaro mondo mi bad migepe mag arita oduok penjo e wi ndhicho ma jatelo maketo sirikal ma Uganda Tesre Kizza Besigye mayande odonjne gi ketho mar ndhogo piny mar Uganda. Jogo makedo rach Uganda ma Kenya kod Uganda obago ng'anyo nyaka od bura kod apis mbetre ma Uganda mantiere pachoka hagidwaro mondo mi owe Besigye thuolo mapiyo kendo gichwalo kwayo ne jod bura mondo osir paro mar we thuolo. Down, down, Museveni! Down, down, Museveni! Uganda united shall never be defeated! The charges brought against him are false. We believe it's a way for Museveni to attack him. This is how the Ugandan government deals with critics, and we want him released immediately so that he can continue his march to democracy. Kizza Besigye
is actually a doctor who worked in Kenya before. He worked in Aga Khan. He also worked at Kenya National Hospital. So it is an issue that if injustice is made upon him, then we cannot sit back and say, no, he's a Ugandan. We cannot forget the services he offered in the country. So as a profession, as a fraternity, we are saying, the justice done to one is a justice to all. We would not want an East African community dominated by authoritarian characters. Yes. We want a people-centered, a people-based East African community. As wronged the law or wronged the people, a proper procedure must be applied. So we are happy you have come to Parliament, and we will do our level best to make sure that these petitions are processed. Free Besigye! Free Besigye! Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro ne imore wadhi mbele gi wech manyien. Ywaruok omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas mag kaunti no kinyi makawuono no opuko taka kendo odhiro nyamburko mating'o taka oko mar log tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo mi ochul gi gowi mar siling bilion 4.8. Otieno Daniel negilero. E pichani mar video, apisas mag kaunti ma Nairobi itango kapuko taka e dhoranga log tich Kenya Power ma Stima Plaza e seche ma nyamburko ariyo mag taka bende neno koikore mar puko taka. Ka geche mag Kenya Power itiyogo e geng'o geche mag piny owacho ma kaunti ma Nairobi, ywaruok makama omuoch kaluwore gi gowi maromo shillings bilion 4.8 ma Kenya Power wandho piny owacho mar kaunti ma Nairobi. We made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Oduor wacho ni tich abich mar juma mokalo nyicha giduoko teko sitima bang' sirikand kaunti oro boke ka gikoni gibiro chulo shillings milion 133 kaka yo mar nyiso ni gibiro chulo gowi magin godo. Kata kamano, ne gibedo kod buok ka sirikand kaunti okawo okang' mar migi kum. Had some unfortunate incidences of disconnection of water and a blockage of the sewer lines, not just here at Stima Plaza, but in our other offices within Nairobi County. This makes us not able to continue offering services to Kenyans on this morning. E cherono ma hotele kod apisas mag kaunti ma Nairobi, kanyakla gi obila, geche 10 mag jotij Kenya Power okaw gi apisas mag kaunti ka moko kuom jotijgo oyudo hinyruok. Sirikand kaunti ma Nairobi korka kore mako chung' margi kendo wacho ni ok giywaga ng'e e wi okang' mar puko taka oko mag apise mag Kenya Power ka gikoni kambino bende nigi gowi mar bilion 4.8 mohinjo chulgi. KPOC, the same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County government for the services we offer them, including the service of well leaves and land rates that they have within the Nairobi City County. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Nairobi, Charles Kerech, bende odagi gowi ma Kenya Power wacho ni gin godo, ko wacho ni gowino okoyo bilion 3 koko ni gowi mayande gi nono kanyachiel gi Kenya Power en mana bilion 1.5. About 85 to 90% of it has to do with public lighting. It is the bills for the street lights. It's not the bills for City Hall. Neither is it for the annex, nor for our hospitals. This is public lighting. And remember, public lighting is also a security function. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osedayanga chenro mar keyo teko stima e gweng' ma Kabor, sub-county ma Seme e bwo chenro motese ni Last Mile Connectivity Project. Chenro no makoro dhi muonyo omenda maromo milion 11 na achiel kuom dongruoge mag bero teko stima e kaunti ma Kisumu mabiro kawo omenda maromo milion 900. Wandayi no chopo e wuon mar sidho chenro no mowacho ni biro konyo jiwo dongruok e gwenge mag kono, bero ngima oganda kendo yo joket mwandu e alwora ma kono. Konywa wago erokamano ne transformer mikelo. Na hii ni moja yao tu, ziko mingi sana hizi miradi katika hii sub county ya Seme, na tuko na mpangilio
katika Kisumu County kwa jumla. Hii Kisumu County yenyewe kama wizara, kama serikali kuu, tumeweka pesa karibu milioni 900 kwa shughuli ya kusambaza stima katika mwaka huu. Na sisi kazi yetu ni kufuatilia kwamba hiyo pesa imefanya kazi yake. Mambo ya maendeleo itafanya bila ubaguzi au mapendeleo yoyote. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mago mag tuke tim Kenya mar Junior Starlets jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 17 osechako timo ikruok mar